Juang dakika en 39 tok sa 12 mar okinyi anyisi ni wakaw mana yweyo madundo kae tabo bedo ka duogo kod nonro mar gazet. Antiere kae kod Raymond Jowi jafombo wadwa mar mondo mi wami siso mar ng'eyo gigo mantiere gazet momori ibo bedo ka inyiewo tibedo piny isomo e yo makare. Oyawre Jowi chio nade okinyi makawuono? Oyawre inya Joyce chio maber. Kok ngena wuok e nyasi. Idhi e nyasi mane? Mar iluongo nang'o? Birthday. Mara. Mar nyuol. Matiende ni in mihia mayom. Koka yom. Ero kama na inya chio maber ok aneno rach moro. Ok okwe maber. Kambi kaba neno ka gik moko swari. Yes. Ni happy belated birthday to you. Thank you so much. Hawi maber kinde makoro imedo higa achiel e higni ma intiere godo. Ni bana koro ni ng'ato no inyisa ni nyoro kar mondo orna message maber. Unyisa ni bana koro ing'e gima timore. The older you grow, the nearer the grave. At the older you grow, the wiser you also be. Koro grave no waket tenge matin monde. Kalo ni podi rawera mabende podi tin. You still have long years to live. Kata kamano gazeto ginyi makawuono ma The Standard kaachiel kod Daily Nation. Weche magimiyo pek wanyalo wacho ni bet opogore. Kata kamano aneno ka nitiere wach ma gazet ma The Standard kaachiel kod Daily Nation bende omenya. To aneno ka gazet ma The Standard ema omenya ahinya. Ema dwani wachak godo kinyi makawuono. Gazet ma The Standard ondike kae ni Raila caged. Nyalo bedo ni nitiere kuma okete Raila Odinga kalure kod romo mane nitiere godo kod jatend piny odiochieng' manyoro. Wang'eni odiochieng' manyoro Raila Odinga ne oromo kod jatend piny Kenya William Ruto e kar jot mare mayudore e kaunti ma Mombasa. Kama koro malingling dieko ni nyalo bedo ni UDA dwa tiyo kod ODM kosang'o matimore. Kopogore kod mano weche mamoko be naneno komi pegi wacho kanyo ni lights out trash in. Mano kalure kod wanyalo wacho ni mana gwandruok moro matin. Mano bede kinda Kenya Power kod mago Nairobi County. Kama koro city jo kanjo mago mag Nairobi no ka yugi odhi wito oko maga pise mago maga Kenya Power kaachiel kod weche mamoko mabendo meny. Kata kamano adwano achak kod wach ni mar Raila caged. Onyalo bedo kaka gazet ni mar The Standard ondike kose gazet mar The Standard ne manyo mana dhok ma ka gindiko godo gazet kawuono to jopiny bro bedo ka ringo mar mondo mi onyiew gazet osomane matut. Jo kinde duto kata ka wamiyo ji nonro mar oboke watieko gani pach jandiko samoro nyalo pogore gi pach jasomo kaka japiny ng'iye gi kaka japiny nitie gik moko adek mana temo ng'iyo nyoro naluwo romo no kabisa. Mokwongo en kit mosruok mane ji ariyo gi otimo. Ok en moro ma kawaida. Ineno ka nobiro to lwedo omana kata oboke ni omake kaka ome ma kata ka ineno tipo no tineno ka en mosruok moro mane nigi wach. Awacho gik moko adek. Kana ng'iyo kendo wi oboke ne de nyalo menywa godo. Ineno ka akeka nyakwara mugia jo nyalo nene makare. Ineno kit Jacobat mane migosi mano Raila Odinga jako godo bada jatend piny William Ruto. Wagoyo mos waonge kod gazet mano mar The Standard i newspaper kinyi makawuono. Kata kamano mane kit mosruoka mane gimosore godo odiochieng' manyoro. Mano mokwongo kit mosruok. Mar ariyo gima natemo ng'iyo en jogo mane migosi Odinga wuotho godo. Kinde mane migosi Odinga timo mosruok gi ker mosedhi yweyo Uhuru Kenyatta. No wuotho mana gi jaod bura mano masuna. Sunais mano migosi Junet Mohamed. Odiochieng' manyoro kane neno ne nitiere Gladys Wanga, ne nitiere gavana ma Mombasa, gavana machon. Nitiere kweth mag jogo ma osebedo ko wuotho godo. Kineno language kata wacho dhok ma jogo osebedo ka wacho, gisebedo ka gisiro moves te mag migosi Odinga. Mar adek mana neno ne en oboke kata king'iyo oboke ni idhi neno ewi mesa kanyo nitiere gik machalo documents mano bedo signed. Mane nyalo bedo ni nitiere ogirimiti moro mane gichweko kinde manyoro. Kitieko mano bende idhi neno ka moko kuom jogo mano yuoro nitiere okil ma osebedo ka ochung' e lo migosi Odinga e wechege duto mosebedo kotimo kisiasa mano migosi Paul Mwangi. Embe ne en achiel kuom jogo ma bende noyudo nyaka thuolo mar goyo picha kaachiel kod ker gi migosi Odinga. Raila caged, gazet wacho kamano. Caged tiende nang'o? Samoro wacho en gono, ogoye gono kamoro. Nitie kaka odinne makoro okonya kethni kama okonya wuok. Ana nyalo wacho ni samoro ma pach jandiko. Nikech king'iyo migosi Odinga adier sani
kata ko wacho no weyo ker nikech ambe korka kora paro ni wachni mar cage nyalo bedo ni oketi kama denya kama koro in iwuon ionge kata duol moro minyalo golo godo duol kata inyalo chiwo godo pachi moro mane tiende cage ambe kaka apare kata kamano kwang'iyo kit osiep kata kaka ne gibeto odiochieng' manyoro ok onyal bedo ni Raila oket kumoro makoro en duonde ok wachak wawinje weche mag kuong'e kata gini Joyce kaka gino osebedo katimore moko kuom jotelo manie kuma duond buch ODM mondo mi ng'e ni Raila ok nya bedo cage kata ok nya diye kona madeny en ni Sifuna wacho dhok machielo, Nyong'o wacho dhok machielo, Orengo wacho dhok machielo, Mbadi wacho dhok machielo, kamano Wandayi wacho dhok machielo. Migosi Odinga matin obet kama onyalo dhi gi ng'ata samoro ka odhi matek gi kweth masire to onyalo wacho ni wan kwetho mar ODM Sifuna mosebedo ka wuoyo e lowa wan waonge gini. Koro nyaka gie sani Migosi Odinga en ng'ano ma inyalo wach ni en on demand, ng'ata dware. Kata kamano natemo ng'iye kama katieko ni king'iyo kweth machielo nikech sani koro wan gi two coalitions kata pok olos gi ayanga to wan gi two coalitions. Ma coalition mokwongo en makorka ker, coalition mar ariyo en makorka manothich oko jalup ker mano Migosi Rigathi Gachagua. Sani koro jo Kenya nyaka koro dhi chuno gi nyaka gi decide yiero either kor Rigathi Gachagua kata kor William Ruto gi Migosi Raila Amolo Odinga. To gima dhi timore niya, Migosi Odinga an kana ng'iye taneno ni Migosi Odinga ni safe bedo gi ker Uhuru Kenyatta, bedo gi ker William Ruto nikech osemiye gik moko ariyo adek mineno. Migosi Rigathi Gachagua kano donje tele neno ywaruok kaachiel koda weche manosiko bedo kobayo ne Migosi Odinga kata nyaka ne bed chop nyaka kama ne ithiche oko iyudo ka seyo mang'eny ni seyo Migosi Raila Amolo Odinga kuom ne keto kweth mage mondo mi nosir twagno. Nyaka gie sani anyalo wacho ni Migosi Raila Amolo Odinga pod nigi thuolo mar go about turn ponono ni gik moko ok odhi maber but gima na omako wang' ahinya en kit obokgi nikech owacho ni machiegni ni odhi golo statement to be naneno ka wach makamano Jowi omi peke it gazet mar ang'wena mano mar gazedne mar Daily Nation mar The Standard okinyi makawuono to bende wachore ni toka dwaro mano mar Raila Odinga mar bedo jakom mar AUC nogore Luanda mano chieng' mane iluto mbulu mano ngeso ma tarik 20 mano mar en tarik 15 mano mar dweni nyaka sani koro nitiere jogo masiro lwedo mano Raila kaachiel kod Ruto gisebedo ka gisundo ni Raila Odinga koro nego bende donje sirikal mar William Ruto kaka prime minister jogo mosebedo ka chwalo duol makamano mago riwo both jo Kenya Kwanza jogo mantiere Kenya Kwanza gi jogo manitiere ODM motingo kanyo Senate county manandi Samson Cherargei jaod bura ma Belgut mano Nelson Koech kaachiel kod jaod bura mano ma county mano jaod bura ma Homa Bay town mano Peter Kaloma gine magisebedo ka giwacho ni riwruok e kind Ruto kaachiel kod Raila ahinya to yiero mar higa mar 2027 nyalo seche moko loso sirikal moro motegno manyalo chwalo piny Kenya mbele. Ing'eni kapok wadhi kata wach mar loso sirikal mamanyuanda kata riwruok onego wakwong wayiere ni to be en gima ber duoko erokamano ne Migosi William Ruto kuom gima notimo kata kamichung'e wuon be feel kata be iwinjo e chunyi ni notimo gima nowinjore be nosire gi chuny maler. Apani mane gima koro medo keto sibni nikech kata Migosi Raila Amolo Odinga nowacho ni en adier oyie gi support mane William Ruto miye ni mar no chung kode kendo no yie kata ji noneno nikech adier ji mang'eny kata mana ok sir Migosi Odinga to wacho ni adier support mane William Ruto miye ne ber no moro ji kora pani mano mise mar osiep magiloso kata kamano we wang'i ni to obok mane ni ewi mesa kata king'iyo ite mar ang'wen ina koro obogo koro ginena yanga ewi mesa kanyo nitiere achiel samo mano dhi ne kwethni gi mano dhi ne kwethni higa ni wasechodo dwe mar ariyo kwachopo dwe mar aboro wadonjo higa mar 2026 ema dhi bedo climax mar election to gik mitimo 2027 Joyce ok pang giga 2027 ipango giga as early as 2022 makine events gi unfold kama nyiso ni ena gima open ni Migosi William Ruto gi Migosi Raila Amolo Odinga dhi bedo konchiel Migosi Kalonzo Musyoka gi Rigathi Gachagua gi Eugene Wamalwa dhi bedo kocha koro yiero en mar japiny
yier kor ka Raila Amolo Odinga kata yier kor ka Rigathi Gachagua. Onge luoro kata go beating around the bush. Magi are the two choices mwadhi bedo godo come 2027. Ato giduto wanyalo wacho ni Raila Odinga kachiel kod jatend piny William Ruto wanyalo wacho ni giduto gisebedo ka giwacho dhok achiel. Nikech Raila bende wacho no bobedo ka o consult widely kotudore kod seche moko tudruok monyalo bede kinde kod jatend piny William Ruto. To jatend piny William Ruto en bende kod wacho ni elemo no mano mar keto Raila mar mondo mi obed prime minister. Wacho ni nyaka tim consultation malach. To consultation no nyaka tim yor siasa nikech wang'eni nitiere jo siasa mathoth ma bende nyalo bedo no lap dog ndong ne kom makamano kata kapoko mi Raila Odinga. Iwacho kanyo ni consultation across the political divide as we work towards the unity of our country and progress of Kenya. Matene giduto gintiere kod lek achiel mano mar keto piny Kenya obed piny mantiere kod kwe kendo sud mbele kanyakla. Onge consultation midhi tim ka Joyce. Kisebedo kineno ga politics mar Raila Amolo Odinga. En ng'ama create ga agenda to pushe. Sani ng'e gima gidhi timo. Gidhi loso gimoro kata kia ni meet the people consultation. To kori biro mabei. Uneno nang'o watieko mabei. Kama my consultation. Consult ka achiel kod supporters ma. Rang'eni supporters to gin jogo mayudore ground. Ahinya to jogo mawuok e gwenge mag Nyanza. Ma ndiye na kita diary mar Migosi Raila Amolo Odinga obed busy politically mondo kik neni en idol. Koro idhi los gigi. En government sponsored tour. Biro Mabei, biro Kisumu, idhi Mombasa, idhi kamano. By the time otiek counties ma ene gi mbigi te. Wachobe 2026. Kopogore kod mano, mano nyakwara Moge Jwang nyalo somo matut e It Gazette mar Ang'wen, mano mar gazet ni mar The Standard. It Gazette mar abich kanyo jowi, kapok wadok chien matin. It Gazette mar abich kanyo, bende yande wang'eyo ni nitiere lokruoge mopogore mane ichano tema ne jogo motelo ne committees mopogore e Senate kachiel kod od bura mamalo. Gazette mar The Standard anno kondiko kae ni Gachagua's grip on Senate fades as allies ousted. Matene ni jogo mosebedo machiegni kod mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Moko kuomgi sani koro ogola committees mayande giteloni. Iwacho kae ni nitiere moko kuom jogo ma wanyalo wacho ni gitudore machiegni kata gimakore machiegni kod mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Koro omagi lemo margi ahinya to e committees madongo mayande gitelone. Ka lemo makamago sani koro nitiere mago ma omi jogo motenore kod Raila Odinga kachiel kod jogo motenore kod William Ruto. Kwa chiyo kod ranyisi wantiere kai kod senator e county ma Mombasa mano Mohamed Faki mano mar ODM ene jakom manyien mano mar committee mar Senate mochung' ne wechego mag alwora kachiel kod lope. Bende okawo kar senator mano ma county ma Nyandarua John Methu en Gachagua. Matende no gwete oko oket ng'ama chielo. Ineno atemo some piyo mugik. Ayudo nyaka kanyo endo Mikai Catherine Muma maning'eni chidala wakocha. Embe obedo re-elected mondo mi obed vice chairperson. Iwacho ni key allies mag Migosi Raila Amolo Odinga podo retain very strategic positions. Mano kineno senator no mano ma county ma Homa Bay, mano Migosi Moses Kajwang'. Iwacho ni no chako yier kendo nyadichiel mondo mi obedi chairperson mar Senate County Public Accounts Committee. Ichako yudo Migosi mano ma Vihiga Ososti bende en jalupne. Ido kama gi moko kuom gigo ma bende kore wacho ni ODM osechako soyo tiende lemo man gi teko kata lemo ma bende nigi duol e ute buche madongo gi obed Senate gi mano mar od bura mamalo. An gi mano mako wang'a en kaka ne giwinjore mondo mi ne gipog lemo makoko ne onge. Magi achiel kuom indicators manyiso ni samoro come 2027 ma is the possibly allies. Kata kamano wadhi ng'iyo nikech iyudo ka koro Migosi Rigathi Gachagua nosethicho office onge koda teko mar apisi. Joge ma bende ne onyalo tiyo go nikech ng'eni nyalo tiyo gi jogi mondo mi sabotage tich ma bende dhi mbele iye kanyo endo. Iyudo ka nyaka sani joge go bende osechak pudho achiel kachiel kigole committees mochuna ahinya. Nikech iyudo ka committees gi bende maloso chike to bende ma draft nyaka budget maloso proposals te ma gi bills mikele od bura. Salong as ionge gi duole committees gi. Iyudo ka onge gimoro amora minyalo influence e od bura. Maendi nyiso ni ka wachop 2027 to jogi duto mag mosebedo ka siro Migosi Rigathi Gachagua gidhi bede koyo. Kata kamano ineno ka Migosi Rigathi Gachagua nose statement moro osechako lagore gwenge mag masawa mar piny Kenya ni ok ochune nyaka itim dongruok as long as
in gi jo Mount Kenya ibiro yieri kendo. Koro wadhi ng'iyo possibly nikech apani koro nyaka gie sani ne giseamua either lose position tidong relevant e gweng' miaye. Koro mane ema pani en ohala migo kaendi nikech kitamori mi inyiso allegiance ni tu migosi William Ruto idhi lose support ni e ground kucho. Koro eri lose gi od bura ti retain support ni e ground to chaki ibed re-elected. Aya kopogore kod mago nyakwara Muge Jwang nyalo somo it gazeta mano mar abich ka bendi wacho ni tudruok makamano e kind Ruto kaachiel kod Raila geto mar mondo mi koro mi gibed kod duol ahinya to obed e Senate kata e od bura mamalo kaluwore kod tudruok makare mosebedo kwaneno e kind jatend piny kod William Ruto. It gazet mar ariyo Jowi ywaruok mosebedo e kind kambi makeyo teko sitima e pacho kae kod 10 county mano ma county ma Nairobi kae. Ondiki kae ni Bills War Kenya Power demands 3 billion mano kowuok kuom 10 county ma Nairobi. Kata kamano City Hall delivers garbage mano kutudore koda kaka 10 county ma Nairobi odiochieng' manyoro ne waneno ka koro gikawo yugi kaachiel kod taka gidhi wito oko mano mag apise mag Kenya Power. To bende liekore ni kopogore kod wito yugi mbele mar apisi makamago bende ni gitero loche manitiere kod yugi e alwora mano mar apise mag Kenya Power. Gino mano miyo kata jotije moko nok nyal bedo e apise gi kaluwore kod tik marach mane wuok yugi makamago. To ywaruok makamae kinde makoro Kenya Power seyo 10 county ma Nairobi ni 10 county ma Nairobi poko chulo gi 3 billion. 10 county ma Nairobi bende koro seyo Kenya Power ni Kenya Power poko chulo gi omenda mano maderom billion 4.8 makori wacho kanyo ni osechokore kaka way leave mano mar rental fees onego be ne gechulo. En ywaruok makoro waneno wanyalo wacho ni kin kembe mag sirikal nikech wange ni 10 county ma Nairobi mano sirikal Kenya Power bende mana mar sirikal bende. Ingina penjora mokwongo ni was this necessary? Be no chuno ni nyaka ne gitim kama. Nikech dong misemo moro wacho ni fali wawili wakipigana ni nyasi dongi. Moro nyasi gin jotije matiyo apise makamago. Then bende wacho ni gi kizungu moro be wacho ni two wrongs does not make a right. Ingena neno gini nyoro weche manyien kaini ma akunga nyira. Gima ne gitimo ni at the end of the day ngama biro choke pod mana jo county 10 county ma Nairobi ma bodok choke nikech the moment ma Kenya Power bo wacho ni koro ok choke alora makanye endo biro affect nyaka joma kadho gi joma timo kamano. Accumulation mar bills okang'eyo kaka inyalo tim mondo mi iluongo nang'o bills ma kunore malachgi mondo mi koro ng'i kaka iduoko gi piny. Ma ndio kosebedo katimore kata ne 10 county ma Nairobi kende. Inyalo paro kata kidhi kata county ma Kisumu kata county mora mora iyudo ka samoro pi lal to ka pi oselal kuom thuolo malach to kiwinjo reason momiyo pi olal tinyisi ni Kenya Power ng'ado stima nikech bills accumulate. Apani gima chandwa mokwongo nyocha watimo nonro mar oboke ka gi Sharon to ne wayudo ka migosi William Ruto nodhi o launch chako keto mise mag biro keto kambi sola pacho kaendi. Apani gima chando piny Kenya mokwongo en monopoly. Bedo ni Kenya Power onge japiem mora mora. Ena monopoly, enjoy monopoly. Koro iyudo ka samoro gi ng'ama nyalo keto gi tesre mondo mi ginyiso gi kelo bills go onge. Iyudo ka samoro ji complain achiew end month kadhi chulo bill tayudo ka gini koro chikore mokadho. Apani bende nyaka ne mondo mi gima chalo kama timre ywaruok moko masuku samoro kidwa ket Kenya Power mondo mi ogol ler kaka osebedo ka choko bills samoro onge. Apani nitiere bende kaka Kenya Power bende koro nego gonyo ng'ong mondo ng'iyane nikech onge kaka pile ka pile sekta mora mora ywago piling of bills kowuok e Kenya Power. Kadhi joka pi bills ni malo, kabire Kenya County bill ni malo mar stima ena stima ni kabisa. Gima hinyowa kabisa en mana monopoly, onge competitor. Waketu alternatives kaka sola mano chak ni dwa ketni mondo wang'iyane ka bende gima kama nyalo dhi nyime. Ko kamano pod wabro mena neno ywaruok makama. Kata gima moya aneno ka gima ne 10 county ma Nairobi ni otimo. Okapar ko buru kelo solution, poro mana buru kelo suku. Kata kamano nego beni koro jodito mag 10 county ma Nairobi kaachiel koda mago mag Kenya Power biro together mondo mi solve
difference ni nikech odhi medo hinyo gik ang'eny. Kopogore kod mano adwani wadhi it gazet mar adek mano mar gazedni mar The Standard mana mapiyo piyo. It gazet mar adek kae koro wach kae kaka ote mag kuyo kaachiel kod lit koro dhi ne familia mano mar jafwambo mar Auma Njoroge Mwaura mane lendo e od fwambo mano mar KTN ma koro nowito ngimane ko jahigni 74. Iwacho ni no bang' tuore mana matin to nowito ngimane e osuptal moro mano Nairobi Hospital tok kane osetimne bero mana tok tuoruok matin ahinya. Wambe ne wamedo mana chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne familia wede kaachiel kod osiepe mag Njoroge Mwaura jafwambo matoklo makoro nowito ngimane ko jahigni 74 Joisip ma inyalo paro magi moko kuom wenge manomiyo ji nohero weche mag fwambo kabisa. Iparo ka gichako wechegi mag lendo en kaachiel kod Aluyi Otieno ma bende ne en jafwambo marwa kaendi, Julie Gishuru kinde ma pod ne gin e od fwambo ma koro owach kaendi ni. Mokwongo wewa oro otewa mag lit gi kuyo, Nyasaye mondo ochunya familia kaachiel kod jotich wetege e kambi manotiye kono. Kaka jofwambo wawit achiel kuom jogo ma bende nomiyowa siso mar donje e fwambo nikech ne gitime so professionally, ne gitime so passionately, to kokadho kuom pes mane giketo no beyo maambe ne waluwo. Magi achiel kuom jogo ma king'eyo historia mar fwambo maber tinyalo appreciate tich mane gitimo e kinde ma bende nochako no. Kata kamano iwacho no tho tok tuo kuom thuolo machuok. Magi e kimana moko kuom kaka ji tieko wuodhegi. Samoro ok ding'e kaka inyalo tieko, samoro ok ing'e kaka inyalo dhi kodi prolonged illness, short illness, duto ochopo e ndalo ma ng'ato koro wito ngimane. Kata kamano wakwayo negi hayo maber, wapare kuom tije maber manotime ute fwambo duto manotiye gi historia ne mar fwambo no nikech en achiel kuom jomo inspire ji mang'eny gi professionalism mare. Aya adwa ni wang'iane waket tenge gazet mar The Standard. Kata kamano nitiere machinglo moro kata katun moro momako wang'e gazet mar The Standard onogo jogi. It gazet mar 12 mano mar gazet mar The Standard wagoyo mos nyaka Ramogi Ajwang' ok inyal neno machinglo makamano. Kata kamano kinyalo mana ng'iye kae machinglo makamano nyaka Ramogi Ajwang' ok nyal nene e yo makare. Tang'eyo ni en mana kotudore kod tiyo kanyakla e kind jatend piny William Ruto kaachiel kod ogai mar ODM mano Raila Odinga. Ano kondik bathego ni watch this space. To kama chielo Raila bende ng'at tipo machalo mar Raila Molo Odinga wacho kanya ni I'll be talking again. To ochalo ng'amo so e mfuko. Amechinglo ni ng'e chieng' moro abiro bedo achiel kuom jogoro gi nikech ginatimo kane ane high school omoraga en creativity of the malo kabisa. Koro watch the pace. Ng'i kaka wadhini ondamo mwago mano migo Israel Molo Odinga wachne mano ogolo nyoro ok wach wadonge. Haya king'iyo to maendi ker William Ruto I'll be talking again to say I'll be talking again no to already ene ofuku mar ker William Ruto. Gima jama chinglo ni temo wacho ni nyaka kama wachopeni William Ruto nekech iyudo ka kweth machielo cha ne gombo mondo migo Israel Odinga riwre kod kane gia AU duto ne gigolo statement ng'ama ber itetea ji bikoni to migosi Raila Molo Odinga be koduogo to wacho ni mayanga bra yan jogi te samoro mama simos doctor koro gibedo young brothers. Gima jama chinglo temo wacho ni nyaka kama wachopeni ene mfuko. Kata kamano warito neno ni en tudruok mane magibo bedo ka giloso ahinya nyato mano motelo ni yiero mar higa mar 2027. Adwaro dhi gazet mar Daily Nation mar mondo mi wang'e to gazet mar Daily Nation gin weche mage mano mipeko kinyi makawuono. Kwanyalo mana yudo gazet mar Daily Nation achiel kachiel kinyi makawuono nitiere weche mopogore opogore jowi ma mipeko kinyi makawuono malo kanyo ano kondik ni baby Ariana abandoned by Shah in her hour of need died. En gino malita ahinya ka nyathi matin makamano kaluore kod ng'ikruok makoni kod kocha mosebedo kwa neno ahinya nyato okumba mar thieth mar Shah sani koro wito ngimane. Weche moko mabende timore kanyo en kotudore kod jolupo makoro nyaka sani koro podi olala pok ong'e kuma gintiere toka group militia moro ne omonjogi. Iwacho ni nyaka sani koro ji 22 mago jolupo 22 nyaka sani koro pod ok ong'e kuma gintiere tok mago jo militia mago mag Dasenet mane omonjogi mano e
kinde mane gilupo mago Turkana fishermen kaachiel kod jogo magin pastoralists kata jopith mag chiaye mano e gwengego mano wang'ene gwengego mar Lopei Mukat mayudore e tong' mar piny Kenya kod Ethiopia. Jatend migao mochung' ne wechego mag arita Kipchumba Murkomen osewacho ni gitemo matek mar mondo mi gine kaka ginyalo tieko gwandruok makamano. Wach machielo mabende adwa nwang'e e gazet ma Daily Nation okinyi ma kawuono ang'e ni wach mar Ruto Raila show of unity waselide e gazet mar The Standard kalore ni The Standard omiye pek okinyi ma kawuono. Nitiere wach moro kae ma korka kora jowi kaneno ka koro okete it gazet mokwongo e gazede ma pacho kae to nyalo kata miyo jogo mawuok e pinje maoko luor mar bire pacho kae. Who wanted the Briton dead? Mano kutudore kod japinyno mar British moyang' nyinge kaka Campbell Scott mane oyud ringre mare mano e bungu mano bungu moro e kaunti ma Makueni ka iwacho ni nonene mogik e boma ma Nairobi kae tarik 16 dwe mar 2 mano ma higani to nobiro mane pacho kae ne romo moro ng'ama ne dwaro mar mondo mi otho ma giko ne onegi. Asomo sigana ni temo ng'iye ido ka nitiere ji mosedhi kitudo gi koda lal kata tho mar Campbell Scott. Mokwongo en jariembo driver ma iwacho ni nokawe e kinde ma bende nodonjo pacho kaendi kaachiel koda waiter mar Karmath kama ne bende odhi yue. Ok ang'eyo ni de bed ni gete mondo mi ne yud mwandu ne owuon koso ne nitiere ywaruok e kind kambi kata kama notiye. Atemo ng'e nikech iyudo ka nyaka gi sani jomosendhigi iyudo ka gine manegi gichoro tudruok mondo mi ne ndhi Migosi Scott. Nikech nyaka sani wacho ni jomosendhi en mana jariemb taxi kaachiel kod waiter. Tiwacho ni jariemb taxi no ema noting'e mogik. Kalure ni kata kaka nosendhi jariemb taxi no wacho ni noting'e mogik kotere ir jago moro kata ka gidhi ka ne giwuok e magawa moro kod jago moro mane giloso godo siepa kama ne gitoe ngona kata seche moko ne giwuoya. Bang'e ja taxi no nowacho ni nogole kanyo botere kar dak mano ma pipeline bore Nairobi kae. Kalure kod nonro ma nyaka sani koro setima kod obila iwacho ni nitiere locations kata gwenge 4 mano Nairobi, Machakos kaachiel kod Makueni ma koro seyange kata osefuare ni gin moko kuom kuonde mano nene mogik mano moriwo Westlands, Pipeline, Mlolongo kaachiel kod Makongo to ringre mare oyud e Machakos mane bungu ma Makongo mayudore gwengo mag Machakos. Aneno wuodhe ni nikech ng'eni en ng'ama nobiro tije official kata kamano kisedonje boma ma Nairobi ok nya wacho ni to nowuotho kuonde gi nang'o nikech ng'ato ok nya bedo limited mondo mi kik odhi kagi kata kikoloso osiep. Tapani mana gimi wacho no ni onyalo bedo security scare ne welo ma samoro deher mar biro timo limbe pacho kaendi. Kata kamano apane nyaka gie sani jogo moseket kata mosendhi machiegni mondo mi koro tim kod gi nonro mondo mi ging'e. Kata kamano penjo ma ji penjore to ninyalo nege nang'o, ang'o ma de mi nege, ang'o ma ne en go malich kokadho e migawo manobiro mondo mi otine kata kuonde manodhi limbegi, ang'o ma ne en go malich. Koso samoro ji paro kaparo ni en foreigner mobiro nigi pesa inyalo timne ang'o gang'o. An atemo mana ng'iyo mondo mi gi narrow down to the cause of murder. Nikech iyudo ka kumodhi oyude ochako odhi oyude mana Chowote Machakos e bungu mabe oyude mana gi joma ne kwayo. Ng'at mobiro pacho kaendi e official duty security ne mokwongo nego bed nang'o. Be nitiere pend chik kata any clause ma allow gi to have either government security kata private security mondo mi ka gibire tijegi to samo kata odhi idho kata nyamburko ne to bede kata gi private security. Emo mi neno kata ka private security firms gi nitiere inyalo kawa jasa private ma ing'e ng'ani in case gimoro time to en ng'ama responsible en private company mano hire ne security mondo mi wabedi no kata ka josiasa wagi be samoro kata ka dhi kuonde ma gidhi time campaign to gido ka gikawo jo rit moko ariyo adek moko apani personal security mwaso for foreigners mabiro for official duties onego ketnegi kata chik mar piny Kenya ni wamiyo chik mondo mi kubiro pacho ka en mandatory ni mondo mi ikaw private security kata government security manto yie ne ano kata ntiere clause mo yie ni nyalo hire police
inyalo haya gach polis mondo mi beda safe alternative. To ka bende ko sirikal ma pacho ka endo keto ni oyie kata en chik moro ma yie ni kiki ibed e limbe mokadho ndalo kata dek kionge private security mondo be mano be nyalo bedo achiel kuom yore manyalo kelo tijene jorit ma private pacho ka endi mondo mi cases ainagi debe ni en kata gi private security to iyudo ka kuonde mowuothe gite iyudo ka koro ng'acha chiwo nonro ne wadhi ka to iyudo ka gik ma kama inyalo geng'. Kaluwore kod obila ma ochung' ne timo nonro ma kamano giwacho ni ne giyudo ringre mano mar Campbell Scott kosechako towo ka bende iwacho ni ringre ma kamano ne nitiere kod hinyruok e lwete matiende ni nyalo bedo ni ne osande kata nobedo tortured kapod onege. To kopogore kod mano ringre mare bende ne oket e gunia miwacho kanyo ni agani baga ma bende ne nitiere kod mano pineapples e iye ka bende iwacho ni nyalo bedo ni jogo manonege ne oketo pineapple kata mananas e bag makamano mar mondo mi e kinde ma kata koro gidhi wito ringre mare to koro polis kata koro mokodgi to yango ni ginyalo mana bedo jous mananas kata kamano en gino malit ahinya ka koro japiny ma oko inego e pacho kae yo ma ok ne kare. Wageno ni bobed ka itimo nonro matuta kendo ifwenyo adiera ni ng'a mane nyalo bedo ni dwaro mar mondo mi onegi japiny mar British no makoro ne onegi kendo iwacho ni nochopo mane pacho kae chieng' tarik 15 dwe mar 2 mano ma higa ni kama bende ne oikore mano ne product launch mano at JW Marriott mano odiochienge 4 mano to kano sechopo pacho kae mano bedo hawi marach ni tarik 16 ema koro ne okawe ngimane. Jowi adwa ni wadhi it gazet mar 2 adwa ni weche ma kamago Nyakwara Mogejwang' nyalo somo it gazet mar 3 mano mar gazet ni ma Daily Nation. Adwa ni wadhi it gazet mar 2 mano mar gazet ni mar Daily Nation. It gazet mar 2 kae wach kae ni 4 more Supreme Judges secure orders against JSC. Kanya kasani koro iwacho kae ni jong'ad buche 4 mago mag duong' mogik e pacho kae. Nyaka sani koro iwacho ni oseyud chik mawuok kuom JSC ma mondo mi kik golgi oko e apisi. Wang'eni nitiere wanyalo wacho ni ketho mopogore opogore mosebed ka idonjo god ne jong'ad buche mano ma e doho maduong' mogik ma pacho kae. Ng'eni ondike kani FOMO matieni tiere moko mano oseyude mokwongo kamane kaka temo winje FOMO to gini contradict statement mano gol gi jalup ker Migosi Kithure Kindiki. No wacho ni golo oko e apisi jong'ad buche madito e doho ma Supreme ok en gir siasa, en gimoyie nyaka ne chik. To okadwa preempt kata kamano adwa ni mondo awach ni kinde duto ma wadhi e yiero iyudo ka ogai mar doho ok ni e winjruok maber gi ker matiyo iyudo ka ng'enyne nitiere kaka bad doho igoga lweny 1 2 3. Debed ni alignment mitimo ne ikruok ne yiero ma 2027 nyalo affect umoja kata achiel mar doho ma pacho kae. To mae gima neno ka dhi timore ponono ni ji 4 gi maendi jalup ogai mar doho Justice Philomena Mwilu, wan kanyo gi Mohamed Ibrahim, Isaac Lenaola gi William Ouko. Ponono ni chik ma kamaendi nyalo biro gayo gi ma kigol gi e doho tijigi to ma nyiso ni samoro ginyalo bedo retained ae 3 mamoko ka inyalo thich oko mondo mi yier manyien. Magi duto neno mana ka gin gitudore gi siasa kata yiero maduong' midhi timi 2027 ka wang'iye mos nikech iyudo ka mokwongo ne wach ni koro kosetim lokruok e committees mag od bura bende duond buch ODM ne koro noyie ni koro ok dhi thich oko speaker Migosi Wetangula. Achiel kuom winjruok ma bende ne gitimo en ni koro ne ok gidhi chwalo dhiro wach mar thicho oko kai iluongo mano Chief Justice ma pacho kaendi Martha Koome. Tiyudo ka nyaka sani statement mano gol nyoro gi jalup ker aneno chako duoko back to square one. Ka wang'iyo mos to gigi duto te nikech pok oketnwa ketho ma jogo timo. JSC bende Judicial Service Commission ai bende wan gi mar the Law Society of Kenya waseneno ka giwacho dhok mopogore opogore.
to magi eki biro naro mana down ne lokruoge michano tim e doho nikech iyudo ka sekta mar police nosetime lokruok to magi moko kuom very instrumental departments ma ko ketga kamoro achiel to gikeloga kata giloko outcome mar yiero in a way. Koro warita ni to ang'o madhi timore, gidhi to the line kose dhi tim lokruok mondo mi wadhi e yiero ka wan gi jong'ad buche manyien. Yeah. Haya, wach makamano nyako Ramogi Ojwang' inyalo somo it gazeti mar ariyo. To bathe kanyo Jowi, bende aneno ka nitiere obila achiel ma japiny Kenya ma kuom hawi maracha ne owito ngimane e kinde ma wang'eyo ni nitiere obila mane owuok e pacho kae mar mondo mi odhi okonye e keto kwe e pinyno mar Haiti kama osebedo koda tulo kata osebedo koda nok mar arita e kinde mokalo chien. Ndika ni Kenyan officer killed during operation in Haiti. Yeah. Apa ni nyaka gie sani wanyalo wacho ni obila mano dhi piny Haiti osetimo maber. Nikech iyudo ka cases mag lalo ngima kata ok gibed reported but chieng' moro aneno nyaka tipo moro mane olak e mbui ka moko kuom polise gi ne wuoyo ka gimoso anyuola gi osiepe gi kendo ne gitiyo gi dhok ma jo kuonde ma giwuoke joma wuok gwenge mag Masawa ne tiyo gi dhoge, joma ne wuok e gwenge ma Kaluo bende ne tiyo gi dhoge. Apani ma achiel kuom gigo ma bende sirikal notimo mondo mi ne gi duog that public confidence ira jo arita kwe ma wuok e pacho kama samoro dhi ga oko mondo mi odhi otim ang'owa odhi oket kwe pinje gi ma oko. Kata kamano gima ne gidhi timo ne gidhi keto arita kwe matieni ne gidhi kama kwe onge. Iyudo kata ka kinde ma bende ne gidhi Haiti jatend kweth mobalo mano niluongo ni barbecue kata kaka nowuoyo statement mano wacho ne en ng'at mane osetiego kwethne mondo mine gidhi girakre. Koro apani nyaka gie sani kata ka wayudo report mar achiel kuom monegi yes en lit gi kuyo but wago ni Nyasaye erokamano ni majority ngimagi osebedo preserved. De waer mana lamo ne gini kinde duto magikelo kwe piny Haiti ngimagi mondo Nyasaye oriti nikech at the end of the day gisetemo mondo mi idhi oko idhi rakri gi jolweny piny ma wan gi yietho. Mar ariyo idhawe territory ma pok master maber nikech ing'eni kata ka indi sani kata ka iluongo wendo kawuono mondo mi obi e studio ka ok ine wuone migaye ni bi e reception 4 kata reception 2 ok onya ng'eyo tedo ka jolwenjwa to wuok odhi e piny Haiti territory kaachiel koda terrain ma kuno wakia to nyaka gie sani iyudo ka gisetemo matek ma ngima achiel ero koro nolal. Pod wamedo mana puoyo gi wajiwo gi walemo negi mondo mi gitiek mission gino maber giduog pacho kaka gingima kata kamano ne family mano wet achiel kuom gini walemo negi wao chunygi kendo wariwore kodgi e kuyo. To wang'eyo ni milome mano mar tho mar jalwenya kata obila achiel mar piny Kenya ne oke kanyo kod mano force commander amargi mano Godfrey Otunge ma bende ochung' ne kweth mag obila 600 mano wuok e pacho kae ka dhi keto kwe e pinyno mar Haiti. Kata kamano ne ok ochiwo matut kotudore kod obila ma kamano motho. To mana kaka isewacho Jowi wakoyo ne gi hawi maber kalore ni en tich matek ahinya ma koro gitimo mar keto kwe e pinyno mar Haiti. Jowi adwano dhi it gazet mar 6 mano mar gazet ni mar Daily Nation mana mapiyo piyo. It gazet mar 6 mar gazet ni mar Daily Nation nyaka sani koro iwacho kanyo ni ogai mar ODM Raila Odinga sani koro oluongo romo mano mar duonda bucha siasa mano mar ODM ahinya to tok dwaro mare mar bedo jakom mar AUC Gore Lwanda. Ondike kanyo ni Raila convinced his party meeting after AUC loss. Nyaka sani koro nyako duogi mar mondo mi oket ode kanyakla. Wang'eni kinde mane Raila Odinga nitiere ng'wech mar bedo jakom mar AUC ne oketo governor county ma Kisumu mana Nyang' Nyong'o mar mondo mi obed acting party leader mano dwe mar 10 higa mokalo. Ang'eni penjo ma jopiny nyalo bedo ni penjore sani koro ene ma koro dwa dok e komno mar bedo jakom mar ODM o take charge mar mondo mi one kaka onyalo medo chwalo duond bura mar ODM ahinya to ne siasa mabiro mbele. Kani neno gino odiochieng' manyoro toka mosruok kata romo manotim e kar jot mar ker e gwengo mag Nam Chumbi tok ma migosi Raila Amolo Odinga wuok Nam Chumbi ng'eni landing point ne mokwongo ne kanyo Olande County ma Kisumu odhiambo manyoro to kanyo ema bende jatend duond bura Makojolo mano gavana ma Kisumu wuoke. Oboke ni owacho ni dibed ni maendi en return to the hell mondo mikoro oduog back e tije. To neno ka migosi Raila Amolo Odinga statement ng'en tiyo gik moko moja wacho ga samoro pok iwinjo to samoro ok inya analyze gi deeply. No wacho ni I'm back ya duogo dala
aseduogo. Onuo gino several times. He's back. To he's back to the first thing motimo mondo mi convene bura ma duond buch ODM. Iyudo ka nyaka gie sani Joisa gisebedo ka giwacho dhok mopogore opogore. Orengo wacho kocha kata odoko ni ok en jatelo kamano. Sifuna ma en Secretary General bende wacho dhoge kocha. Anyang' Nyong'o bende ma en party leader yor kojolo bende wacho dhoge koni. Migosi Raila Amolo Odinga bende korado gi ker to en younger brother koni. Koro apani nyaka gie sani an gima atemo ng'iyo timo nonro mara makende kata temo ng'iyo ni tang'o madhi timore e romo mar ODM ni. Maendi gima aneno ni kidek timore kaendi tok romo ni en ni duond bura mar ODM kidek golo joint statement ai ji te bedo whipped to order mondo mi from that meeting to giwuok ni miwa thuolo koro onge ng'ama magolo statement miwa thuolo wadwa timo consultation mana kaka isewacho mokwongo cha watime amongst the party organ watime gi jowa manogwel sirikal ai koro wawuok achiel kachiel kaka kuku maduond buch ODM gitende te wadhi e kor gwenge wadhi consult tok magisetieko tuani idhi yudo kata ka en around gimoro dwe mar 11 dwe mar 10 higani matieni wadonje 2026 to ka giduogo to gigolo joint statement ni koro kaka duond buch ODM wase consult an kaka Sifuna ma Secretary General natamora wachni kata kamano a consult jopiny onyisa kama wan kaka Secretary General kaka duond buch ODM ma winjo duond japiny koro ma e statement apani ma en a long program just to come back to the main point mano timore nyore gwenge ma Mombasa onge gima nyien madhi timore kae nikech iyudo ka migosi Raila mondo chung' mare ema bro determine kuma ODM dhiye to en already ose indicate iparo ni koro ka migosi Raila Amolo Odinga owacho ni oyie tiyo gi migosi William Ruto Sifuna ok nyatamore koro we warit romo mar duond buch ODM ni but I'm sure ni tok ka jogi ose romo resolution midhi gol ka en koro wase consult jopiny wase consult amongst ourselves wase consult nyaka other experts waamua kata wang'ado gi pi achiel ni koro wadhi wuotho kama kaka duond bura. Haya adwa dhi it gazet mar 10 mano mar gazet ni mar Daily Nation kaluwore ni en achiel kuom weche mane gazet omenyo kinyi makawuono kaka okumba manyien mar thietha mano mar SHA mosebedo kod ng'ikruok makoni kod kocha nyaka sani koro gazet ni ondike ni nojwang'o mano nyathi matin ma jahigni achiel kata ma jahiga achiel gi dweche 7 ma yande nitiere e od thietha mane pinyno mar India ondike ka ni how SHA abandoned baby Ariana in her hour of need iwacho ni baby Ariana Wairimu mano nyathi ma jahiga achiel dweche 7 ma osebedo ka kedo kod a rare genetic disorder no wito ngimane ka koro oweyo familia mare chien kod bill mano mar $1.6 ma koro nego bene ge chulo kata kamano kwa ng'iyo mana piny kanyo bende nitiere milome moro ma koro we kanyo kaluwore ni jagoro mongirore migawo mochung' ne weche go mag thietha nyaka sani koro ne osingo kanyo mano Harry Kimtai nyaka sani koro nosingo no bobedo ka ochulo omenda maderoma kata ichulo omenda maderoma $500,000 mano 500,000 ma onego bed ni chulo mano ne osuptala mano mar Fortis Memorial Hospital ma yudore New Delhi e pinyno mar India kata kamano nyaka sani koro osuptal makamano wacho ni omenda makamano pok giyudo kowuok e okumba manyien mar thietha mano mar SHA magi gin mana moko kuom midhiero ma jo Kenya medo kale ahinya to kokalo e okumba manyien mar thieth jo ani ngino okumba mar thieth ni Joisa ok norach ahinya lek mane gin go ne ok rach nikech mokwongo ne giwacho ni lek mokwongo mane gin go ne giwacho ni ka in gi outpatient to kik idhi e level 1 thiedhri e dispensary mana achiel kuom yore mane gidwa empower godo our local facilities mano ne ber mar ariyo ne giwacho ni ng'adi kaluwore koda yuto mari mano bende kamano kanyo naneno ka ne ber kama koro shida wuok godo en kar wach mari chulo pesa to kichopo to ok reflect ok kima ang'o ira koro nyathini koro no owito ngimane sama koro min gi tiwacho no osebedo ka remit monthly payment bill o accumulate to over 1 million SHA kechopo daka mogik ichulo pesa ka gibiro to iwacho kani the only amount mane ginyalo golo was only 23,600 bill to en 1 million mano gima kizungu luongo ni a drop in the ocean sechego nyathi tuo nyathi oheore i expect mondo SHA okam
to your aid, inyisi ni out of million idhi chula 20,000 kende. Mano enango. Apani gima nyaka koro SHA address sanindi, Joyce, eni nyaka gingi kaka gidhi deal gi gik mako miluongo ni chronic diseases. Joma dhi for cancer treatment, joma dhi for dialysis, angoga. Chronic diseases. Mar ariyo, mine ma konyore. Nikech kanyo bende nitiere ga risk. Alafu ongi lastly nyithindo. Ka giseng'iyo chronic diseases, ging'i mine, alafu ging'i nyithindo. Ka ginyalo treat mind gi wach ni koro gidwa keto focus gi mondo gi align mano as fast as possible. Dhi bedo maber. Rather than gini idwa lose generally, tilose kawuono, kiny nitiere mistake, iashwa kuone ber kiny nitiere mistake. Nyaka gie sani kapod ok wanya address emergencies mawuok e chronic diseases, tuoche mag nyithindo, kaachiel kod mine. Pod shani ni mana gi shida. Wageno ni ng'ikruok manitiere okuba mar thieth mano mar SHA ibo bed ka iketo kare. Kalno ni nyaka sani koro riwruok mag ute mag thieth mago mag ji giwegi bende osechungo kata okuno okumba mar thieth mano mar SHA kalur ni gin bende ok osebed ka imiyogi omenda. Dono atie kod machinglo mantiere it gazet mar 15 thuolo mar orumo kendo wasechamo sa mano mar twak mokwongo. It gazet mar 15 machinglo makamano ema dwani watiek godo. To gin mana weche ma otimore odiochieng' manyoro romo mano bede Jatend piny William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga. Machinglo makamano kwa nyalo mana yude achiel kachiel. Kwa ng'iye Jowi, ang'o matimore ka? Gima timore ka mano mapiyo. En ni ok ing'eyo duond buch UDA kata Kenya Kwanza ne tiyo gi alama mar wheelbarrow. Koro ne gigeno en wheelbarrow maratong. Koro ne gigeno ni sama ne gisemosore gi migosi Raila Amolo Odinga e gwenge ma Mombasa, to gimiyo migosi Odinga microphone mondo mi koro land broad based. Nikech ng'eno toke kata ondik ni broad based. Samore gigeno ni press conference mano dhi golo nyoro, no dhi wacho ni haya koro ma wadonje gini officially. To koro ka gini to dhi wacho ang'o? Thank you my brother, I will make a statement. Nyiso ni migosi Raila Amolo Odinga ogo gi chenga kama to nikech nyalo bedo ni wach makamano nokomoro okomoro nikech wang'iye ochalo ng'a obuok to ineno tiende kuma nitiere ochalo ng'a makoro odagweyo broad based government odagweye koso odagweye gima timore ni ne gigeno ni migosi Raila Amolo Odinga ne dhi make open statement ni koro kama wachope ni wane gini wadonjo kendo wadhi kochopo ni bana pod abuwuoyo mbele ka. Wach ni mogik Jowi ka watieko nonro mar gazet okinyi makawuono. Wach na mogik an ng'eni weche tuke be samora jagwelo ga matin. Nyocha wan ka endi gi jogor Mahia branch iluongo ni Kasabuni branch. Ng'eni gi kore wan gi derby weekend ni. Koro mokwongo wawa kora chak iko fans mag Gor chon. Wan gi derby idhi go e Kasarani. FC Leopard gi Gor Mahia. Kasabuni branch nitiere kaka wacho ni traveling fans teko donjo to gidhi rwako gi Nairobi kaendi. Waikre uru johera mag weche tuke duto kochakore juma ni wawachuru mana weche opira wa rai uru ma fans mondo for the first time wadhi launch Kasarani Stadium toka no se Lore for Innovation. Wadhi uru kuno kata in chieng' no agweli dhi ne opira live and direct. Adhi temo kamana inya Raymond Jowi konka uthulo mari okinyi makawuono ibi walid gazet momori nyakwara Mogejwang e kinde Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny somo e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani twak mabiro bang' mae en twak mokwongo e wi chal mar Kenya mibiro bed ka itayo kod nyawadwa Sharon Ong'aw. Kikidhi mabor. Share your unique referral link. Get Mogia